iluongo ni ISAAC OGANGA. Asomo an gi diploma in broadcast journalism, Kenya Institute of Mass Communication, South B. I graduated in 2012. Natimo internship ke Kenya News Agency, then gibange no poka atemo manyo media houses to no kayudo thuolo no mayudo internship. Bang wuok Kenya News Agency, bang graduation mara ne atemo manyo tich media houses gi kawuotho kamanyo tich internships to ok nobedo mayot, yudo ok nobedo mayot. Koro bang'e no aduoga paro ni ok dabed na ling tingene ngima nyaka dhi mbele, life has to move on. Koro paro ni atimango, then noyudo ka samane I graduate nadhi driving school. Koro achako life adonje matatu industry, at least mondo ayud gimoro manyalo sustaina, mondo anyalo yudo nikech ng'eni ngima ni nyaka dhi mbele, timbe idwaro pesa. Koro kata itiyo tich moro mani somo cha kata ionge tich to life nyaka dhi mbele. Koro mana donjo gi matatu sector, achako kama kanga mos kamano ba uchopo nyaka kama koro an driver. Atiyo gi sako mar Metro Trans. Gini geche ma gidhi town, Utawala, Mwiki. Atiyo Monday to Friday nikech geche ma riembogo wuon gene ja SDA. Koro chieng' Saturday geche ok dhi tich. To ambe nikech analemo Sunday, koro ambe chieng' Sunday en odiechieng' ma ambe ayueyo kadhi go ni Nyasaye kamano. Omiyo koro atiyo Monday to Friday. Apart from driving matimo metro, ntie nikech passion mane an go in journalism, mabende pod an go nyaka gi sani, an gi online radio, to iluongo ni digital online radio, to watime Facebook, wadhi Facebook kacha, an gi Facebook page kacha ma atimego. Gimomiyo na ya online radio en nikech an gi passion e journalism. Koro aneno ni sama timeno afil na atimo gima somo, kendo aneno ka miya mor, kata jonyuolna kama gibede gineno na nyathini no koketho pesawa, kiniero nie chunye man pok otimango pok oyudo tijno. Nena idea mara, to kasebiro ga idea to I involve osiepega moko ma gimbe nitie kaka gichiwo support, kata obedo mana ok en support kata ma financial support, but nitie moral support ma it keeps you moving. Yeah. Difference marwa gi macha ni ingeni mantie gi frequency, the gini commercial based to mara ni en mara ma ayawe mondo atim gini at least mondo kata kapo ni pok ayudo tijni to wiya kik wil gi gik manasomo ka, then atem nyiso ji ni I'm passionate about this thing and it is the passion which drives me to do it. Mae en ni kata insani kido bedo host to ibedo mana set up, inyalo host from wherever you are. To koro bora tu ni fans kata followers magwa ose ma follow page gibo ido notification ni digital online radio is live, to gibo luwa chenro. Bora ni gintie online. Makoro nyisa ni marwa ni pogruok makete gi studio makawaida gen ni mai inyalo host show kamora mora ma intie. Inyalo host kate odi to itiyo mana gi digital. Anyalo host kama entie but en mana digital still. Yeah. Alamo Nyasaye ni chieng' moro achiel kayudo gi ka Nyasaye ogwedha kata bi ayudo siepe moko muyie be wayudo equipments go, wanyalo kita well equipped, mako kata bedo ni waonge frequency lakini en well equipped. Kanye kama bende ang'iyo kode nika wanyalo yudre bwa jomoko ma omakore godo kanachiel, bwa makli to wariyo pacho kanyakla wakel equipments go, then obeda fully equipped studio magima nya bedo ni koro onge obed mana frequency, but wanyalo bedo fully equipped studio lakini yotiyo online. Yeah. Inge gima chando thoth rowere, nitie gimoro ma iluongo ni class. We wachak gi ng'at manyocha tiyo to tich orumone. Ilo ni ng'at ni nyocho tiyo, ng'ani
kitiyo ki iyudo mshahara mar 10,000 osiepeni bende bobedo jo 10,000 koro sama lose tich nitie gimiluongo ni wich kuot ng'ato koro wiye kuot nikech osiepe ka ing'eno osiepe ka be ok nyal maintain thoth gi para ni dhi kwagi nikech kosa ni onge tich then ng'ato neno ni adhiati kata tich ma watchman ichula 3,000 oneno wich kuot kaluwore gi class manyocha entie ngimane bende nyocha ni malo lakini gima nyalo nyisogi en ni bedo ni nigi tich en ang'o it's in iwuon emiya mua nikech life is like a passage ntie scenes moko ma very sad to ntie kuond moko mi you enjoy reading but you can't okinyal wuok e chapter 1 tidhi e chapter 10 nikech chapters moko go ok mit isoma sama kidhi nyaka ang' ichop kama interesting koro life bele chalo kamano ntie seche moko mangimani in sawa seche moko be life ntie gi challenges but every challenge in life is a lesson koro ng'ato kawa gima kama life oketieno weng'iyo class mari we bedo gi pride tiatia gi tich mineno tiyo mineno ni rachno mane tich machulo bills magi to kaka nyama life koro duokie kuongi her kama life oketieno then kaka kino Nyasaye bo teri malo jok motieko school ineno ni an ja degree ok entie tich moro mokanyal tiyo kanyal riembo boda but ningentie ja boda kata ken 500 or earn that 500 daily monge ni an gi 500 madhe yudo on a daily basis ka chiew in ja degree we quote yudo tiyo mo boda onge kama yude pesa no kata 500 no omiyo nigi manyalo nyiso jogo ni kapo ni tieko school kikirit tich mani somo cha nikech currently kata king'iyo aparo ni job openings thin to jok madwaro tich ng'eny jomosomo bende ng'eny to mapod nie school bende ng'eny to wan waduto ok wanyal rome job openings mantie omiyo in kisomo nyalo bedo ni somo in gi degree but in gi talanta moro bathe kanyo kata mar goro mar timang'o koro talanta mari ni ema ti kode maber mondo itimang'o ilos go ngimani wek ng'iyo gimisomo no nikech gimisomo no ok in kendi emikwongo some nitie joma nosesome to nitie joma some to nitie joma bende gin e school but tich oritogi gin kod godfathers already manyiso ni gin kod upper hand to in kapo ni irely ni irito tijno ni in ja degree ne no kinyal yueyo mkokoteni to ingen ja mkokoteni cha entie pesa kata obed mana 200 to yude on a daily basis but in gi degree mari ibet go e ot koro miyo ne ojende ma osomo gime yudo mbele ni yombo koth e driving car otek nikech ng'ani kichiewo gokinyi in gima wuon gari omi gari gi kifungu to kapo ni gari en full tank godhiambo nyaka iduok gari ken full tank then iduok ikelo ni wuon gari pesa ne ma the day muwinjuru iket fuel mshahara mari ima conductor then e barabara kanyo bende nitie tax collectors police ni kanyo embe orito mare kichopo town kacha nitie jo county council iluongo gini kanjo gibe gin kacha ging'ie gari mochopo maybe ng'ato bong'isi ni kalo taya kalo traffic light inyono zebra crossing ipak gari marach iloro ji kama onge stage ingen mago ijuogi koro ema nikichio gokinyi tilama Nyasaye ni koyie otai makata seche moko inyalo timo traffic offense tingeni in matatu sector ok ni traffic offense itimo kikia itimo king'eyo nikech it's all about time and money nikech the more isleki kidogo to the more miwito time mathin maning'e ni onge pesa to mdozi mama tatu mor mare en pesa ka an wuon gari ong'isani aterne Sh6,000 tatera 5,000 to kinyi biro ikwae tich ting'isa jaduong' abo mi 6,500 ng'ani o prefer that 6,500 an kana ja 5,000 itimanade iwe yoko ko it's all about competition but otek nikech ichiew as early as 3 am iloro as late as 10 at least imbe yude gimoro idonjgo e ot wuon gari be oyud mare mafuta en mandatory nyaka opong full tank
for instance, kaka an gari madhigo en 51 seater. Wuon go dwaro single alfa auchiel godhiambo. Out of this alfa auchiel, gari ni modho around 5,500, between 5,000 to 6,000. Mana ane mamanyo pesa ma mafuta no. Achul conductor, achulra, tax kande bende joka no se kao. Makoni no 6,000 cha, eno donjo ni wuon go net. Kaka one, target marwa and 6,000 per day. Yeah, 6,000 per day. Mano bus maduong 51 seater. But maningeni because ngen kaka ne COVID obiro, things no change. Kata kina no business ntie piny. Kwa mano it's a reduced price. But nentie Kinde social distance chamane geche tingo 60% capacity. Macha nen 5,000. But still pesa no yude tek nikech business ntie piny. Koro it's just a struggle. Seche moko inya dhi kata gi 1,000 kata 1,500 in a day. To maning'en chieng' no Nyasaye okonyi. Machieng' no iwacho ni tax collectors kande gichamo mathin. Ing'eyo ni inyalo bedo piny tigo kwanido ni pesa mi spend iluongo ni miscellaneous. Nge is 1,000 or 1,000 and above. Nikech ng'en kichopo town kacha, every trip midhi town inyalo golo maybe 200, 300. Before you walk town, bishop to your destination, in between being in police moko, magin bora no chungo gari. Onge gimong'iyo, eno tax mare, my minimum is 100 bob. Koro maybe ikadho kata stoppages ang'wen. Ngeni in that one trip isegolo 400, then town kacha bende ni isegolo imi kata county council askaris kande bende imigi kata 100. Then ntie maboys mabende ntie stage kanya. Maybe ngato luongo kanyo bende tax odong. Kwa inyalo ni in a day you spend kata close to 1,500, between 1,000 to 1,500. Onge gima earn from time online because apani I was driven by passion when I start gini nikech en gima ahero media. Initially natimega daily, but kori ng'eni gi tijni ok nyal timo daily nikech ng'eni ichiew 3 am iduogo 10. Kitambi chiembi luokri iole ninda ng'eni piny be chiegni ru. Koro koro maybe gi sani ajatimega mana only weekends. Yani nikech ko ng'eni weekend antie thuolo, but weekdays atime 9 pm chakre saa 3 otieno nyaka saa 5. Challenges miyudo ng'en seche moko it depends on me. To at times bende adwaro gani kikbed ni an kenda ema a host program. Kwa maybe yudo ni uchopo in agreement gi ng'ato ni atimo radio adwa mondi host at least wabed gi different faces. So mondo fans kikine ni it's just a one man show. Kwa hiyo ni usi agree gi ng'ato bise set up, maybe obiro timo 1 day 2 days then otrimango chako dio disappear. Then kwa hiyo kami challenge. Then another challenge ni seche matime kenda no. Ng'en sama bedo committed ma seche moka aol moka nyal kata host a program. Kwa ng'en ni onge chieng' no onge ng'at motimango odonje studio. So mage challenges maneno. An gima nyanyiso fans ga gi jok ma poko bedo fans ga to digi her bedo fans mag digital online radio. Nendhi Facebook kacha to search digital online radio ti like page. Kise like page marwa mano mi apahad masama wantie live ti dido notification. Then ni ng'ata ma winjo gini kikwarit ni chieng' moro warit kata wazungu mokon bo biro sponsor wa. We can just do it on our own. You can be your own boss
and I can help you, I can hold your hand mondo ichop kama idwaro no. Kik wabed gi nyiego ni ng'ane ka konyo bo loya. Ok ochuno ni ka konyi tidhi benefit direct. Kiny inyalo bedo gi watni kata nyathini moro ma osomo tij media no. To ka gini walose bo bedo real media house. Bo bedo station mar adiera ma koro chako kelo profit. Obo ndiko joma ng'eny to bo change lives mag ji. Omiyo ng'ata ma deher okonywa mondo wang'iew equipments gini obed a real radio station. Mane lek man go ni gini chieng' moro achiel obed a real media house, obed station ma kata in kibiro to iyudo tich titimatima ng'ata kobiro. Ing'eni thoth ji paro ga ni radio station kata media industry ni gin mana journalist kende ma nyalo benefit. Gino o involve joma ng'eny, nitie engineers, nitie joma ng'eny sana. Omiyo en gima koyaw to nyalo loko ngima joma ng'eny. Ya kobedo a real media house onyalo loko ngima joma ng'eny.